En kwano mokwongo. Kwano machielo ma jomoko bende wacho ni ka handshake moro biro e diere ka to kwano no chako lokore kendo. Koro handshake kind jalang'o gi jaluo do mano emiwacho. Koro wach ni Ruto Manya mako bedo kata Raila. omoso lwet Raila do. Koro wago kwan. Sama omoso lwet Raila no, koro ogolo kuche oko do. Jolang'o gin 11.7% registered voters. Joluo wan 13% registered voters. Koro kwariwre gi jolang'o, mano dhi miyowa 23 to 24%. Waweyo kuche oko, gin 35% registered voters. Wakamba gi gin 11.2% registered voters. Ka Wakamba bogo kwandgi bodhi odonjo riwre go kuche, iyudo ka gin gi kura mang'eny mamalo malo marwa. Eh? Makata king'iyo gini, gima nyisi ni 207 ne ji ngima Kenya ka mang'eny. Raila noyombo Kibaki. To kane ikawo kura mane Kalonzo yudo, dine ikawo kura go timed Kibaki, dine Kibaki oyombo Raila. Nikech 207 ne en mosruok mar Jaluo gi Jalang'o. Koro Wakamba dine dine Kalonzo we chung' nodhi odhi ka Kibaki direct, dine giyombo Odikinyi maber. To nikech nochung' kende, noko join joka. Koro Raila noyudo kura mang'eny boyombo godo Kibaki. To mano e mos mar Jaluo gi Jalang'o. Koro sani, mos mar Jaluo gi Jalang'o no, nitie variables moko manyalo miyo ok succeed. Nikech ibo wech ni golo okuche oko, ibo bet ni giweyo Wakamba oko. Ibo bet ni Waluya gi bende inyalo pogi. Koro ka ikawo 35% mar okuche cha, imedo gi 11% mar Wakamba ni, dong gin 46%. Gimanyo mana 5% kende. Eh? Ma pod ginyalo yombo u godo. Koro gini wagaka kwan maber, wagaka kwan kaka joluo maber ma wamany partnership miluongo ni sure bet. Gima kutere debe to ung'e ang'eya ni kata pok oluong kura mokwongo to ma to oseyombo. Gima ne jonet wacho ne joluo kaparo ni samoro wuondowa godo ni hii imeenda. Marwa maloso mar Safina ni ni joluo oyie ayieya gi kwe mar Nyasaye ni wadonje girani. Ago kwan ni mamae to wadhi yombo. To Safindi